Wadhi nyime ni obila ma Kajiado ojiw ni owuog oko mar jiwo arita kwe kaluwore gi medruok mar kuo mar nyamburko e gwengego. Tinende en kuo mar nyamburko moro ma teynige mage nyo owuodho oko gi jokuoge otieno ma piny orugo kawuono kar dak ma Saina manie boma ma Kajiado. Jodak wacho ni e thuolo mar dwe achiel nyamburko 5 osekwal kiyo maggi mamenyo bathe kata side mirror ka mamoko bende ilodho oko teyni maggi. Giwacho ni obila oseketo nyau e kedo gi kuo mag gige mag nyamburko, gino ma medo kelo wich bar ne jopiny. Gari imebangiwa, kuangalia kwa CCTV ndio nikaona ni wanaume wawili. So time yenye nimetoka ndio wakatoroka na mimi nikakuja kuangalia gari. Tisi nikapata wamefungua milango, wameibia mataa zote na hiyo grill ya mbele. Hii si scenario ya kwanza, hii area imekuwa ni hivyo. Kila saa unasikia wamekuja, wanaingia kwa compound, wanaenda, wanatoa, wana manage. Every time they are managing kuchukua gari na kuimaliza. So I think tunasikia sasa hakuna security kabisa kabisa katika hii area. Sasa ile kitu inatuchagaza kila wakati, hakuna ripoti tunapewa. Gari inakuja inadastiwa, lakini tunagojea ripoti tuone at least tumepata mwizi mmoja ama wawili, lakini hatujawahi fanikiwa. Na kama sisi wenye pengine tunamiliki magari, tumekubaliana kauli moja, gari zetu zote tutakuwa tunachukua tunapeleka polisi, zinalala huko kwa sababu ameshindwa kutulinda zikuwa kwetu nyumbani.